moja moko kuom Kaontis makaluo kod imbo mar piny Kenya ne omedo dhi nyime gi ng'anyo mamuol mar kwedo piny owacho ewi pek mar ngima. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, ng'anyo makamano mane ochan kawuono e kaunti ma Homa Bay to ne ogore e Luanda bang' moko kuom rowere rojo chenro mag ng'anyo no. Joera mag riwruog siasa mar Azimio I ne odhi nyime gi bago ng'anyo mamuol e moko kuom Kaontis makaluo kaachiel kod Kaontis mamoko ka gikwedo piny owacho mar Laktar William Ruto kod ywak ewi ngima masani tek tweta e pachoka. E kaunti ma Migori, joera mag Azimio ne obago ng'anyo e bomano, ng'anyo mane oweyo ka chenro mag ohala kod yore mag wuoth ne orochore kendo ne ochuno johala mondo olor kuondegi mag ohala ka ng'anyo makamano ne ok oyuore kod jotelo ma oyier e kaunti no. Owacho maber niya, ka giyie to giwuoge chon nikech ok wanyal bedo e ngima matek machalo kama ma nyithindo ok nyal dhi sikul, ok wanyal yudo mogo moted e sufuria, gimoro amora ni malo ma onge gima ni piny karachiel, bei mar mafuta ni malo. Kasto ukonowa maber ni un sirikal moa kanye. Wakoni niya, ae State House immediate. Wacho ni maber, Ruto, wang'eni nigi joluo wadwa moko mawinji kanyo. Nyan mar ji te. Adenyo, onge gima cham. Nyithinda adenyo, Ruto, wasaindiki yie. Tiduoke me chien to kidagi. Wabiro ni State House, wuoga State House. Ng'anyo makamano bende ne omedo dhi nyime boma ma Kisumu kama joera mag Azimio I mane otelnegi kod jakom ODM e kachur bura ma Kisumu Central Seth Kanga ne otelo e ng'anyo makamano kane ojiwo rowere bomano mondo obed ka ng'anyo gi kwe. Wawacho ni jokuoge ok wadwar, wenye wanaribu mali hatutaki. Kama tunaandamana usijaribu kuenda kwa duka la mwenyewe. Umesikia? Uiege bado kozo kuiego. Kwa sababu adui yetu ni moja, anaitwa serikali ya William Samoei Ruto. Wangapi wamekubali? Museme Ruto must go. Ruto must go. Anago nwero kamano jo Kisumo. 20th, wadhi State House wate. To e kaunti ma Homa Bay ng'anyo mane ochan kawuono ne otore bang' kweth rowere moko ne owuok kawuotho e boma ma Homa Bay mane ng'anyo mane ochan ne ok odhi nyime. Kevin Ouma en jatend rowere mag ODM e kaunti no. Nakawo chenro ma kawuono mar wuoth e town ka gi vijana wetena mondo miyo wa make sure ni Homa Bay County is peaceful. Wasewuotho mondo miyo wa make sure ni mine watimo ohala maonge ng'at mochando gi gige wadhi kare. Nang'o nikech jakom oluongo ng'anyo Nairobi ok Homa Bay. To kaka jatend vijana ma Homa Bay County, ng'anyo luong Nairobi, jo Nairobi nitiere. Wan kaka vijana ma Homa Bay County nitiere jukumu mako luongwa twatiye. Rowere go ramo maumo e ge piny ni ng'anyo makamano ok ne giyie mondo dhi nyime kaunti. Ana kwedo ng'anyo okang' mabor. Kech wan kaka yudhe wasabedo kwa sandre gini to gimoago onge. Since election onge ng'atwa mara mora mosa kawo muget kamoro. Kendo kibete ng'anyo mande kaka jakom osewacho, jakom Homa Bay osewacho, onge ng'anyo mora mora. Wach mar ng'anyo Homa Bay onge. Wadwa ni ji otim tijegi, mine wotim tijegi, vijende wotim tijegi. Sani waji puro. Ne wase kata mondo wakmany kodhi mondo wadwa komru vijende. Nosekel nyaka kodhi. Sani gima ne wadwaro jotendwa mane wamiyo tich. Kapo ni gidwaro ng'anyo, ene mano resign to wacho nyiso Ruto ni Ruto, ananeno ni ana resign. Koro mano ng'anyo mayom kabisa. Wan gi wajumbe 8 Homa Bay. Gi resign mondo dhi bedo mayot moloyo piny ni dhi ng'anyo. Ng'anyo makamano be ne odhi nyime kaunti ma Kakamega kama joera mag Azimio ne owuok oko ka giywak ewi ngima masani koro tek e pachoka. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.